Midhiero mar tuo mar remo ma iluongo ni sickle cell anemia pod medo hinyo nyithindo mathoth ka jolony e weche mag thieth medo jiwo jonyuol mondo luwo kenge makare mag konyo nyithindo manigi tuono. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth bang' limo klinik ma nyithindo e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu. Are dwe mar 10 higa mokalo, nyithindo maromo 1,500 oseyud kod tuo mar remo kata sickle cell anemia nyaka ne chak timo menyo mar tuono e osiptal nyithindo ma Obama e boma ma Kisumu. Ma biro kaka achiel kuom okenge mar thiro kendo kedo kod tuo mar sickle cell anemia, mana kaka Daktari Ajigo lero. Mwachako manyo gi kae konyuol gi mondo wang'e wayud gi kapok gichako yudo complications ma nyithindo gi yudoga. Koro ne waneno ni mondo wamigi thuolo ma wabed gi thuolo mwanyalo bet kodgi machiegni, mwanyalo puonjo gi kendo mwanyalo neno kata complications ma gin godo. Ne waketo odiechieng gi obedo odiechieng achiel nikech ne wayudo ni kane wariwogi gi nyithindo moko to ne gibet mang'eny. Chenro mar pimo kendo thiedho nyithindo mani kod sickle cell anemia timore juma ka juma. Mopogore kod thieth, jok marito nyithindo bende yudo jip kod puonj e kinde magibiro e klinik. So I can also advocate for counseling. Once you are there and your child is already having sickle cell, they can come for continuous counseling. Ewi puonj makamago, bende magi yore ma jonyuol ma nyithindgi ni kod tuono owinjore olu e konyo kedo kod tuo mar sickle cell. Anytime these children, they should be well hydrated, because when there is dehydration, the sickles come together, and then that is how we get the crisis. The complications of sickle cell is anemia, and anemia comes as a result of maybe poor feeding. So they also need to have that good nutrition. Do not stay at home when you're supposed to come for review. Don't say that I've already given this medication enough, I don't think I want to give more. Yeah, it is continuous, it's lifelong. Gima nyalo wacho ne jonyuol wetena en ni odwaro chuny to onegi bed machiegni gi daktari ahinya nikech mane koro kaka nyasachi mar ariyo. Sami bet gi daktari obro nyisi ni nyathini onegi rite kama. Jochiw thieth kod jonyuol yango ni tuo mar sickle cell anemia biro kod ting' kaachiel kod midhiero modhuro. Rem en achiel kuomgi, remo marumo ni endi en achiel kuomgi. Nyithindo gi be hinyo yudo tuoche mang'e ahinya. For the families, especially the fathers, yeah, they should learn to accept. Because mostly what I see in this ward is that once they are diagnosed, the mothers sometimes, not all the times, they are abandoned. Thieth mar sickle cell seche moko kidhi manyo yath yudo ka yien moko onge e pharmacy, to en yath ma nyathi onego bed ni muonyo odiechieng' kodiechieng', to nengo be samoro muomowa. Kidhi duka ka duka uso gi nengo ne, to nyathi onego bed ni muonyo gi pile ka pile. Koro mane kama ni challenge. Kokalo kuom midhiero go, magi kwayo gi ne piny owacho. There is a challenge in getting medication, especially hydroxyurea and paludrin. But I hope that the government will come in to assist our mothers so that they can also have hope. Gikonywa kata ka yedhego nitie kaka wanyalo gibedo kuond moko minyamiwa gi kata mana nono. Tasi yudo ka challenge mabe nitie en remo sickle pile nyathi rembe duogo piny. Gijiwo jonyuol mani kod jotuo mondo kik wit geno. Ibo yudo ni anyuola ibro wach ni nyathini ok bidongo, obrotho. To anyalo wacho ni en miriambo nikech anyalo wacho ni from 3 months, 6 months nyaka sani ongima. En kata ng'ama kodhi school ok inyal ng'eyo ni en ja sickle cell. They may feel that it's a burden, it is a bad omen, but no, it's not a bad omen. This is genetical. Kalure kod jochiw thieth, tuo mar sickle cell anemia nigi yore mathoth minyal kedgo kode, mareno ni othir medruok mare ka moko kuomgi en jiwo oganda mondo gol remo e bengi remo, to jotuo mondo luw chike kaka owinjore mondo gidag aming'a. Piny owacho bende osir jotuo kokalo e aguch thieth mar NHIF. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano.